Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Penj laktar ko Kaliramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kodi odiechieng kenda mor mokalo ni kawuono wantiere siptal moro e boma ma Kisumu ka, wantiere kod daktari wa siptal ka obonyiso ni nyinge ng'ad siptand ni luongo nango tango momiyo wan ka odiechieng ma kawuono miyo kamora mora ma intiere machiegni mondo mi wapuonjre kanyakla wangi kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech chenro mar penj laktar wawacho ni ngima en mwandu. Machiegni daktari e penj laktar kosene go benwa rwaki machiegni siptali ni monego bendi rwakowa machiegni erokamano aniluonga ni Dr. Angela Makligeyo ana daktari mathiedho tuoche mek kansa anyange sani wanya hospital miluongo ni Fairmont Hospital nitie Tomboya Estate wadwa wuoye tuo miluongo ni liver cancer ano kansa mar chuny. Erokamano ahinya Dr. Angela wamor mokalo mar iyawnwa thuolo kendo wabiro mondo mwago mbaka kotenore kod kansa mar chuny. Thothne ka ji wuoyoga kuom kansa ji oheroga ng'eyo ni kwan chal nade kata statistics chal nade. Wuothe kodwa daktari kapok wang'eyo ni kansa mar chuny ni en ang'o, otimo ng'ato nade, kwan chal nade pacho ka ahinya e gwengewa mag Kaluo kaka Kisumu kama wantiere ni. Kansa mar chuny ng'eny lakini ok ng'eny ahinya. Fact kanyalo wacho ni en kuom cancers mamalo manyato ni gin top 10 kata Nyanza kae en ga kansa mar 13 kuom ng'enyne higa ka higa cancers mamako ji namba 13 to kwang'iyo ga cancers mamako ji e higa to wacha kwang'iyo ni to ginego ji nade koro kuom cancers manego ji ten kansa mar 12 koro namba 13 kuom ng'enyne namba 12 kuom miyo ng'ato maybe ngimane odhi lakini king'iye e pinje te to ng'eny moingo nikech nitie kuonde moko mong'eny ahinya kaka king'iyo e piny te ten namba 6 to kuom nego ji en namba 2 koro pod en kansa matije ok yot. Kati ngene watemo go picha chuny kaka chuny chala tije chuny kapono ni kansa ni omake madhi donje kaka wamedo sudo e chenro ni wang'e ne chuny daktari kapok wadonje kansa mar chuny. Koro chuny en ga organ manitie ich kae to entie ga kora chich to gi malo ok gi piny ku to en organ maduong' gi e kucho. King'iyo organs te manitie del en ma oduong' in terms of size mare kata gi kilo mare en gimoro kilo 2 ten achiel kende ng'eni nitie moko ma gin ga 2 kaka ubu gin 2 kata nyarogno gin 2 lakini ma en achiel no to ng'enyne en organ ma tijene ng'eny to achoga ni en bende en organ ma ng'wono ne ng'ato kata ka ng'ato yudo to budho ka poko oweyo tijenego to kuom tijene motiyo manyalo wacho ni gin important okonyo gi tich mar timo digestion kata rego chiemo to orego chiemo te meka mafuta chiemo michamo manitie gi mafuta chiemo michamo mag protein chiemo mocham manitie gi carbohydrate nikech nitie chemicals mogolo moloso kaka bile makonyo gi rego chiemo. Mar 2 otimo tich miluongo ni metabolism ma anyalo wacho gi dholuo ni oloko gik modonje del kwa chamo kata kochuoni mondo kik hiny dendi oluoko gi momiyo joma kwajoga ni nyalo luoko rembi koro luoko gik modonje dendi kapok gidonje i remo magichopo kuonde moko. Chiemo kichamo okonyo mondo chiemo no bed matindo tindo nyaka e format ma dendi nyalo tiyo godo
Kimuonyo yath, to gik manitie yath manyalo hinyo dendi, bendo golo marichogo. Mondo yath ka donjo dendi to kik hiny dendi. Jok mamadho kong'o no bedo mana broken down ei chuny kanyo. Koro mana mar ariyo. Okonyo nyaka gi loso proteins moko. Koro nitie morego to nitie moloso. Makonyo gi keto pi e del mondo pi odong ei leche. Nikech ka proteins go onge to pi wuok ei leche to donjo ei ring'o. Manyalo miyo kata dend ng'ato kuot. Koro konyo loso proteins makano pi ei ler. Moro kendo motimo en okonyo gi miyo remo kik poto maber. Ni remo nyaka bede state ma onyalo ringe i leche maber. Tiende ni okopot ahinya, okopek ahinya, oyot monyalo ringo to bende okoliw ahinya ma onyalo ringo ahinya ma kaponi ng'ato chwer to nyalo pukore ahinya. Koro okonyo gi system no mar clotting no. Okonyo loso remo, nitie chemicals moloso ma konyo ga mondo kama ilose remo miluongo no ndhudho obed gi capacity mar loso ne ng'ato remo moromo. Okano en nyaka gi tich mar store, en kaka storage. Okano glucose ma excess, okano mafuta ma excess, kata mafuta mantie e remo miluongo ni cholesterol, nitie moko moloso bende kanyo. Koro tije ne ng'eny. En organ ma important. En achiel, iwacho ni oduong' mokale del ka en achiel to nyalo romo kilo 2, en organ kata en fuon mar del minyalo wach ni ng'uono ne ng'ato nikech inyalo tiyo marach gi dendi, inyalo keto gik moko e dendi kaka kong'o, kaka yedhe mopogore opogore, kaka gik moko onego bed ni keto e dendi to temo mondo mi ogol gik maricho mondo mi kik hinyi. Kaito bende samoro konyalo kethore bende kichaki dok ne chien to nyalo chako losore kendo. Koso ken kamano Dr. Angela. Wacho gani kata ka odhimo kethore mohinyore kabisa. To nitie kuonde moko ma pod dhi maber, mapok okethore. Kuonde modongo nyalo losore ma odong kendo mochako tiya maber. To mano nyalo mana timore ka gima nomiyo kino hinyore no iweyo. Kata kaponi madho kong'o to hinyo, to basi iweyo kong'o. Onyalo losore ma oduog mochako ti maber kiweyo moromo machon. Koro ng'uono nega ng'ato kabisa. Kata seche ma ng'ato nitie gi tuo mar chuny, nyalo nyonge gima giwinje dendgi nikech kuonde matiyo modong' matin go pod dhia mbele, tiya maber. To mano konyiso ni onego weya onego beni rite maber nikech tije ne ng'eny mokalo kotenore kod kaka wawuoye ni. Adwani mondo mang'ene Dr. Angela, gima kansa jogo mantiere kod thuolo mamalo mar yudo kansa mar chuny ni. Koro jok ma yudo kansa mar chuny acho ga ni joma dichuo. Kansas mang'eny mako joma dichuo moingo joma mon. Ng'eny na acho ga ni kansas mang'eny joma mon en ga mar thuno gi mar cervix. Lakini modongo ng'eny ge gin kuom joma dichuo. Mar ariyo, ka ng'ato anyuolgi gin gi tuoche mek kansas kata types moko mopogre gi mar chuny, yot mondo giyud kansa mar chuny. Bas nitie tuoche moko mok gin kansa ma be nie anyuola ng'ato ma ka ng'ato onyuol godo kata gin gi tuoche go anyuola gi to bang'e ka higni medore yot mondo giyud kansa mar chuny. Koro mago waluongo gi ni hereditary problems nikech inyuolo godo gin e anyuola ng'ato. Bas mar adek anya wacho ni en gik ma environmental, gik mantie alworawa mang'eny. Anyalo chako gi tuoche, akena luongi ni tuoche mek yamo, mek infections. Kwang'iyo joma nitie gi kansa mek chuny, infections mang'eny kuom gi gin kaka marayaki. Mang'eny ok en mokelo kansa no lakini omiyo ng'ato yude mayot nikech kinga mar ng'atno ni piny. Jok ma oyudo tuoche miluongo ni hepatitis to ok gin ga hepatitis te. Gin hepatitis B gi hepatitis C. Mago be mang'eny korwa koni, giyudore kuom yore machalre. Nyalo yudo gi kuom remo, ka ng'ato omedne remo. Nyalo yudo gi yore mag terruok. Yore mag terruok. Be mang'eny ging'eny kabisa. To acho ga ni hepatitis gi ok
ng'enyne to kata ka ng'ato nyuole godo, ng'eni kama mau nitie godo to nyuoli, to komi chanjo. Inyalo yude mayot kapod itin. To jok moyude ka monyuol gi godo, ema obudho kuomgi ma ng'enygi yudo kansa kapod gitindo, kansa mar chuny kapod gitindo. Nitie infections moko kaka liver fluke, to mago to ok ng'eny korwa koni, to gi bilharzia. Koro mago ng'enyge mek infections manyalo kele. Gite nyalo geng'gi, kuom mago to onge ma ok nyal geng'. Nitie systems manyalo geng'ogi. Moro kendo makele en kong'o. Nyach ni sumu manyalo donjo. Kita wacho ni gimoro amora modonjo e dendi ma en sumu, donjo ga e chuny mondo luoke. Koro ka ng'ato madho kong'o kuom higni mang'eny, kwanza kong'o moko motegno moluongo ni spirits, chang'a. Koro gite gidonjo e chuny kanyo mondo luokgi, to chuny koseluokogi to chilogo hinye. To ka ng'ato madho kamano kuom higni mang'eny, to yudo ka koro nyalo yudo kansa no. Jok ma madho ndawa be en sum, ma sumu go kodonjo e dendi, modonjo remo chopo e chuny kanyo, to nyalo hinyo chuny kanyo. Bas nitie sumu moko kanyo mang'eny e chiemo, ma be nitie pim moko manotim, mana machiegni kae, mondik nyaka e gazet, ni ng'eny chiemo machamo kae. Ng'eny gi wuok e yamo miluongo ni mold, kata fungus. To gidonjo e oganda, e bel, e kal, e oduma, dengu, njugu. To gidonjo e cham go, ke cham ok tuo maber. To gin sumu makata ka gisedonjo, kata itedo chiemo mitedo nade to ok giwuogi. To kichamogi gi chiemo to gin be gidonjo e chuny, to gihinyo chuny, to gikelo kansa. To mano dwaro ni obed ni ichamo chiemo manitie gi sumugo kuom higni mang'eny. Nitie sumu moko ma be ji modho e pi. Pi bende nitie gi gik maka chlorine, arsenic. Be gidonjo adonja maber. To ka gisechopo e chuny kanyo, to gihinyo chuny. Achno jo America to yudo tuo ni gi system mopogre gi marwa. Although king'iyo korwa koni to wan be wasechopo kanyo. Tuoche maluongo ni metabolic syndrome. Ka kilo ng'eny ahinya e dend ng'ato, ng'eny gi mafuta e dendi. Ichwe ahinya, mafuta ng'eny e rembi. Mafuta no be dhi kunre e chuny kanyo, waluonge ni fatty liver. Jok manitie gi tuo mar pressure kata gi tuo mar sukari, bende gintie gi that problem mar metabolism. Mano be nyalo hinyo chuny. Koro mano osebet ko ng'eny ahinya e western world kocha, lakini korwa koni nikech lifestyle oselokore, wan bende wayudo mang'eny. Modong' makelo kansa no ok gin common ahinya. Gina tuoche moko mabiro nikech maybe iron okunore. Nikech iron be ikano kanyo. Koro ka iron okunore e chuny kanyo nyalo hinyo chuny. Gi tuoche moko mobedo inherited, gine anyuola ji. Maringe anyuola. Okang'e ni kaka maringe anyuola gi Dr. Angela gin kaka mage? Kaka tuo mar pressure samoro nyalo ringe anyuola, tuo mar diabetes samoro nyalo ringe anyuola, ma bende ni semulonwa kod weche makamago. To daher mondo mi waket maino bende weche mag lifestyle gi daktari, nikech yudo ka diere machon nok wadak kaka joloka nodake, nok wachiem kaka ne gichiemo, ne wanyalo puro, ne wanyalo wuotho kilomita mang'eny. Tudo ka tinde sama tin ji dapiko style mar chiemo, wachamo chiemo motimo mang'eny, motimo chumbi mang'eny, kod weche makamano oloko pattern wa matin. Koso aparo ni gimiluongo ni urbanization, ginoweyo dak e mier, koro gidhi gidak e town. To koro mano biro gi gik mang'eny ma miyo ng'ato loko kaka ne wadak chon. Koro yudo ni ng'ato oseyudo tich, onyiewo mtoka, kata konge gi mtoka, inyalo idho apiko, ichulo pesa matin. Koro tich moro ma ng'ato tiyo magolo luya, magolo kata kech mafuta no inyalo chame mang'eny, to kitiyo to dendi bende tiyo kode, koro ko bikanre e chuny kanyo, dendi rege maber moingo gima watimo ga ni koro ji obet. Kata kidhi office tinyalo nyala bet okinyi nyaka godhiambo, koro mano be hinyo del nikech ok nyal rego gik maricho go. Chiemo be tinde wachamo, kinyiewo chips
kata dala kwe mier ku ji pod loso chips. Koro chips no nitie gi mafuta mang'eny. Koro gik kaka wadak sani kelo tuoche mang'eny kabisa. Gikelo nyaka blood pressure, no gikelo diabetes, no gikelo cancer. Iwinjo kaka Dr. Angela owacho en yore mwadak godo sani gin gigo maketo e thuolo mamalo mar gamo kidienje mopogore opogore mag kansa, ahinya kaka kansa mar chuny ma wawuoyo odiechieng' ma kawuono. Oleronwa kacha ni wadak nade, wachiemo nade, wabet nade, waketo ang'o e dendwa. Seche mwaketo gik moko mang'eny e dendwa go, wamiyo chuny tich matek mar luoko gik mwaketo e dendwa. En ndawa, chuny dwa luoke. En yedhe ma ji muonyo, chuny dwa luoke. En chiemo motimo mo, chuny dwa luoke. Koro iwinjo ka chuny ni bende dhi bedo kod chandruoge mang'eny makoro mos onyalo yudo kansa mar chuny. Wang'iyo jogo manyalo yude ipimonwa kacha maber mokalo kaka wadaka, tij chuny bende sipimonwa kacha waduoko erokamano makende. Daher mondo mimul na ni koro kansa mar chuny ni seche modonje chuny. Chuny timore nade? Ang'a timore chuny ka makoro ang'i wache kaka Dr. Angela ni to en liver cancer kata kansa mar chuny. Koro ng'eny na of course kiyudo kansa mar chuny to gima timre ni nitie kama okuot. To seche mokuot matin, kech wabong'iyo nyaka stages go, to onge gimo nyalo loko kaka chuny tiyo. Koro kaoga ndalo mang'eny kama okuot no medo kuot. To komedo kuot ting'eni koro omiyo chuny ok nyal tiyo tijene. Mane wawacho kande. Koro nyalo yudo ni system maloso kedno, kech kedno no iloso e chuny kanyo, makonyo mondo oreg mafuta ma ng'ato chamo. Koro yudo ni system no dinore, koro koti maber. Koro kedno klosre. Kedno klosre, koro kinyal rego chiemo, kaka meka mafuta go, gi mek carbohydrates go. Inyalo yudo ni kaka okuot no, koro cells mek chuny, ok nyal loso carbohydrates go, ok nyal loso protein. Koro yudo ka nacho nitie proteins moko ma chuny loso, mamiyo pi dong'e i leche. Ok dhi e ring'o. Koro ka system no bokethore, to yudo ni koro pi wuok e leche to donje i ring'o, kata donje i pien. Mang'eny na yudo ga ni jok ma nitie gi shida no, maybe tiendgi kuot, kata ing'ato kuot, lakini kuot nikech nitie pi mokunore kanyo. Edel kanyo. Wamake kanyo Dr. Angela, waduog bag thuolo machuok mokalo. Ka waduogo mana kama omake godo no, ni nitiere kuot moro matin. Kuod ni nyalo biro kotendo kod gik mang'eny mano pimonwa ka. Kuod ni biro miyo kedhno ok losre kaka dwarore. Biro miyo chuny ok ti tije manonego bed ni otiyo cha, kaeto gik moko chako lokore. Seche ma gik moko lokore, en ranyisi mage mibiro neno mabiro nyisi ni gik moko olokore mondo mi ichak chich. Kata ka daktari oneni to chak chich ni onyalo bedo ang'o. Mago gimoko mathoth e kidieny mar ariyo. Ka waduogo miyo kik idhi mabor, kik isudi. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171, na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.
oken mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ne jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine wuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo, mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ne won Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Nyathi manyako. Ne yake ndis dimbe ne yake ber. Dhako maduong' motegno mano senyuom mowe dichuo. Tan kaka wayu adwa ni duog dala. 4,000 mane. Jarigoro kamera poketa ni pesa simiawa Tani familia ni giri chote. You are like mother like daughter. Ngeni you are a piece of art. Huku ndani nimepata kuko safi bwana, hata nashangaa kwani kuna kaaje? Avandre. Nasema atuko na tuko. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Angela Esiptal ka kendo wantiere chuny boma ma Kisumu, wang'iyo kansa mar chuny ma bende gik mang'eny mokalo nyalo kele. Ahero gima ne daktari owacho, mano wacho kata ni chuny en fuon mar del mang'wononwa, mak mana ni ka wadhire ahinya to chopo kama koro ok onyal ng'wononwa. Chunyno nye en bende nyako kethre ma bende nyalo kelonwa hinyruok nikech tij chuny ng'eny mokalo. Daktari ni wacho no chako ka kuot, seche musekuot ni gik monego beno timo ok dhi timore maber. Kuom ranyisi, kedhno ok dhi losore kaka dwarore, kedhno ni rego gik moko kaka mo kaachiel kod carbohydrates ok bi timore yo maber, kaeto bende seche mochako kuot ni pi ok bi bedo ni onyalo bedo controlled e leche ka onyalo wuok awuoka odhi e ring'o kod weche makamago. Kanye ma wantiere kuodni ochako ga to thothne ochako gi kar kanye chuny kamora mora koso to kako medo dongo ema wacho ni stages ka koso stage ka stage ang'o matimore daktari? So ng'eny ji kochako kuot tonge gimiwinjo onya kuot kamora mora e chuny kanyo to kata kwang'iyo stages ne inyalo ni stages ma wanyawacho ni kore kochakore onge gimibo winjo kich nawacho ni chunyno onyala dhi mbele gi tijene kata ka kansa no chako dongo. Anyawacho ni staging mar liver cancer waketega kaka stage 0, stage A, B, C and D. Koro ng'ama nitie gi stage 0 kuot no en gimoro centimeter 2 kende mabe kata ka in kode to kibing'eyo onge gimibo winjo bokituo kende adhi mbele gi maisha ni unless ni chieng' moro maybe ng'ato nogo hi picha kama nyo gimoro to poko romo go konya romo kode mana accident kamano lakini no kinyal ng'eyo bonge gimibo winjo be chun tia maber mano mana stage 0. Kichope stage A to wacho ga ni mano koro osedongo to poko kalo centimeter 5 to mano ka en kuot achiel to ka gi ng'eny to gikala adek maybe kuonde adek mokuot to kuonde adek mokuot go kal centimeter 3 mago be ok bi hinyo ng'ato be onge gimibo winjo ni tuo mana kapo ni ng'ato yude mana by accident. Bas mochope stage B to koro gisebedo mang'eny nyedo ni koro gikuot kuonde mang'eny to kata ko kuot achiel to kuot maduong' to kata ging'eny kamano pod onge giminyalo winjo pod chuny tiati emo miwacho no ng'wonoga ne ng'ato kabisa mabe koyude ndalo ma pod gitin mogolgi tichanga mabe chuny duog machal kaka nochalo kapok ni bedo matuo. Koro kichope stage C to koro oselandore odhi e nyarung'rung' odonjo nyaka e leche madongo mantie e chuny kanyo. Koro mano chako bedo stage mawacho ni en advance mabe change tek to ng'eny ji be nitie kode kamano to gi ngima in fact
Koyudo gi gani gin gi cancer ni, yudo ni maybe osemana bedo kowinjo gik moko ma mild, kaka appetite odok chien, kilo chako odok chien, lakini onge gimoko mang'eny ma inya wacho ni chunyi ni nitie gi cancer. Bas kae koro stage D en ng'at ma koro chunyi no osedhi mbele, cancer osedhi mbele ma chunyi osekethore moyudo liver failure. Koro mano ng'at mang'eyo ni nitie marach. Koro mage stages gi, to ng'eny gi koro stage D, ka koro se landore mochope organs moko. Nyarung'rung. To gi stage C, ma koro en ei remo, ng'ato chako winjo no tuo. Stage 0, A and B, ng'eny ne onge gimiwinjo. Onge gimiwinjo mak mana ni gik moko to koro kethore ka. Gik moko to kethore. To nikech gik moko kethore, ng'eny ji nyalo kata dhi osiptal nikech ok iwinj maber lakini ok iwinj marach. Anya wacho ni gik ma ng'ato ranyisi ma ng'ato nyalo winjo en kaka maybe appetite odok chien, koro ok iwinj kidwaro chiemo ahinya, nya winjo kiol. Nikech anya wacho ga ni okonyo ga gi rego chiemo, koro chiemo no kosebet ka regre maber ahinya, koro ng'ato winjo kool, lakini kata kidhi osiptal ipimo malaria kaka timrega, inya winjo ka maybe chunyi lewi to king'ogi, karach ahinya to maybe nyalo ng'ok, seche moko injo ka nitie gi gas, to mago ema anya wacho ga ni gi kilo kadok chien, ema anya wacho ni gin ranyisi moko ma chakre mos mos, to chakre chon, to ng'enyne kata ka gitimore kamano, to iyudo ni onge ng'amo ng'eyo nang'o madhi mbele. Mabe koko ng'i ino gi picha, tiyudo ni koro ithiedhi tuoche moko kata ulcers, maonge ng'ama ng'eyo nang'o madhi mbele kod iyi. To kochopo e stage C, ma koro osechako bedo maduong' kabisa kata gi kuot mang'eny, magidhi nyaka nyarung'rung, tiyudo ni koro nikech system mar kedhno ok ti. Kedhno donjo ei remo, to kosechopo ei remo to chopo ei wang' ng'ato, koro wang' ng'ato bedo maratong', mano waluongo ga ni jaundice. Kedhno nya donjo nyaka ka ei lwedo, koro bedo maratong'. Inyalo layo kedhno no, koro lachni bedo maratong'. To kata kidhi losruok be bedo maratong'. Koro mago ranyisi ma konyo ng'ato mondo ng'e ni nitie, in fact mano ranyisi maduong' kabisa makonyo ga mondo ng'ato ng'e ni nitie problem mar chuny. Bas kaka nawacho ni pi be koro wuok ei leche to donjo ei ring'o, iyudo ni tien ng'ato nyalo kuot mana nikech nitie gi pi, ng'ato be nyalo kuot nikech nitie gi pi. Ka kuot no dhi mbele, tiyudo ni koro ng'ato chako winjo rem, koro achich koni gi malo, nikech koro kanyo koro sekuot maduong', koro nyalo chako rame, to nyalo nyaka bedo ni koro chuny no be okuot, inya kata mule. Ng'ama chunye ok okuot ok inyal mulo miwinje, to ka okuot to kimako kanyo to inya yudo kolit to duong'. Ka tuo no dhi mbele, to nyalo kelo nyaka tuo mar sukari. Koro iyudo ni sukari ok dhi malo kaka jok manitie gi diabetes. Sukari osiko mana ka ni piny. Kupimni to en piny. Manyaka idhi osiptal ma medni sukari, otherwise inyalo dhi e coma. Kako dhi mbele no okelo nyaka problems mek coma. Inyalo dhi nyaka into a coma nikech chilo moko ma oluoko ga kande koro ok onyal luoko. Koro gidonjo ei remo to gichopo ei obwongo. Koro iyudo ni ng'ato nitie nyaka gi convulsions, nitie nyaka gi coma, kata ng'ato nyalo na tho nikech chilo go ng'eny ahinya ei dende. Tuo no dhi mbele kendo nyalo miyo nyaka nyarogno bende owe tiyo. Koro iyudo ka ng'ato nitie nyaka gi failure kata kidney failure. Ma en tuo mabiro mos mos, en mana ni stage ka stage bende biro gi ranyisi ge kotenore kod kaka omedo sudo. Ipimonwa kacha bende ni kapo nono ni
ng'ato koro ratil chako lal, mano gin moko kuom gik moko monego bedni ichako ng'iyo, ichako bedo motang'. Nyisowa bende ni nyaka wabed kina, nyaka wang'e ni ngima wach thoth ne chal nade. In jagono machiemo ga moko chandre, ineno ka koro appetite chako lal, nikech appetite olalo kichiemo maber, ratil chako dhi piny, kedhno ok losre yo makare, kata kedhno ok bed controlled kaka dwarore, ochako ringe del, wang' lokore ratong', lwedo lokore ratong', inyalo layo nyaka kedhno, inyalo kata dhi oko mar kedhno. Mano en chandruok maduong' mapok nodwaro yudi. Ok ang'eyo Dr. Angela, ni seche ma ng'ato neno ranyisi gi, samoro chaka kod wito appetite kachiel kod ratil malal, magi onego beni tero ng'ato e osiptal ni mondo mi ochek ne chuny kaka chal, koso onego riti mochop kanye, koso onego dhi screening, onego beni timo nang'o daktari? Ng'eny ji ka owinjo ga kamano to gidhi e dispensary. To dispensary ng'eny yot kabisa, nyami yadh ulcers. Seche moko imiyo ng'ato Actol. Seche moko imiyo yadh rem. Kata imiyo yadh rem, kata imiyo yadh mageng'o ng'ok, inyisi ni rit mondi. To gima nyalo konyo ni ka ji ong'eyo ni kiwinjo kamano to kata idhi e dispensary, kata idhi e clinic mar daktari, to miyi yien titiyo godo. To gigo ok rum. Nitie ulcers pod nyalo mako ng'ato, to kothiedhi to dok chien. Koro chuga ni kithiedhi to ok rum, kata odak moingo jumbe 2, jumbe 3, to koro ber ka idhi adhiya mondo oneni osiptal maduong' mondo opimi, nikech ng'eny ji kobiro ga ka gin gi ranyisi go, to nitie ga pim 3 ma inyalo pimi. Awach ni mang'iyo level mar remo, mang'iyo kaka nyarogno tiyo, gi mang'iyo kaka chuny tiyo. Nitie pim maka ng'ato pimo to neno ni nitie lokruok moro amora e pim go, to ing'eni koro bori nyaka picha koro. Nikech ka pimi to yudo ni nyarogno ok ti maber, kata yudo ni rembi ni piny, kata yudo ni pim mek chuny no ok dhi maber, abori picha. Kata mana ultrasound, nikech chuny no entie ga gi malo, koro ka ok oduong' to goye picha to nitie gima okuot, ibro nene, to ibo nene. Kata mana gi ultrasound no, to ultrasound no nitie kuonde te. Koro anya mana wacho ni kik ng'ato dog dala to bas obet abeta nikech nonyise ni ok en tuo moro malich. Kodhi mbele ok orumo, ber kidno idhi e osiptal maduong' mondo timni pim koro, nikech nyalo yudore. To kang'e ni kode chon tinyalo thiedhi, wabong'io kanyo kwachopo weche mag thieth. Wantiere ranyisi ma kineno tinyalo chich ni intiere kod kansa mar chuny, daktari wacho kata ni ber ka sasa midhi e osiptal ka dichiel ipimi. Magi gin pim mantiere, gin pichni mantiere ma ang' picha bro kwanyo ni nyaka bede ni chandruok nitiere, to chandruok en ang'o. To bende wantiere ga kod early signs ni ng'ato nyalo bedo kod kansa mar chuny. Kuom ranyisi ka stroke biro ga Dr. Angela, to nitiere ga warnings moko ma dendi bro yudo, ma kapono nono sepuonji ming'eyo tibro wacho ni ma to en warning sign ni stroke nyalo biro. Kansa mar chuny ni bende nitiere kod warning signs? Onge godo. Ok anyalo wacho ni nitie warning signs malich manyalo konyo ng'ato ng'eyo. Kaka nawacho nong'wono nega ng'ato di ng'eny. Ng'eny no linga kanyo, kuota mos, tuo medore mos. To kaka wacho ni ng'ato kwinj marach ahinya. Koro ji rito ga rita ni mondo chieng' moro gigo borumo kendgi, to ginyal rumo kendgi. Koro unfortunately onge gimoro ma specific minyalo wacho ni. Diagnosis in pim, kaka ne wacho nwacha. Diagnosis enena ka ng'ato biro iri kaka Dr. Angela tiwacho cha ni bika agoi picha. Koso diagnosis utimo nang'o daktari? Ng'enyne kwaneno ng'ato mosebet gi ranyisi mana wacho ma nyalo maka ng'ato gi tuo moro amora, nikech ok gin specific, to wapimo pim mek remo 3 gi, mang'iyo nyarogno, mang'iyo chuny, mang'iyo remo. Kwaneno ka nitie shida, koro ng'eny nyaka wadhi deeper. Koro gima ng'ato timo ga mokwongo, ken kata ultrasound nyalo mana konyo ka in e osiptal matin. Lakini achni ka in Kisumu kae, kata in e osiptal moro maduong', kaka kama ontiere ni, ibo ori CT scan. CT scan nyalo make maber moingo ultrasound. Ultrasound tekruok ne ok ng'eny ahinya. Nyalo mana make ka ng'ama goye no ng'iyo tijno maber kabisa. To CT scan moro amora ka nitie kuot moro amora e chuny,
to bogolo. To ka kuot no osewuok, to kore kwang'iyo ni wamed pichni moko ma koro gin specific mang'iyo ka en cancer, nikech ing'e ni kuot moro amora e chuny ok ochuno ni en cancer. Nyalo kata bedo amoeba, nikech amoeba be kuot ga iye kuro. Nyalo bedo tuo moro mok en cancerous. Koro kwaseneno kuot no eka wang'iyo ni pim mage ma wanyalo medo manyalo konyowa mondo wang'e ni adier en cancer mar chuny. Kaka nitie test moko miluongo ni alpha fetoprotein ma en tumor marker, mana ka wan gi tumor markers mang'eny manyalo nyisowa ni ma en cancer mar chuny ka level ne nitie malo. Nitie pichni moko ma igoyo ma kogogi to nyiso kata ni ma cancer. Koro nitie ka giketo software e CT scan manyalo mako liver cancer. Koro nyalo kata nuoyo CT scan no, lakini nuoyo gi system manyalo konyo wacho ni kuot ni en cancer. To kapod ok inyal ng'eyo gi pim ariyogo, to koro dwaro ni mondo igol sample. Koro nyaka ikaw sindan michuogo kama okuot no magol sample no matere lab. Mano biopsy koro. Ma thothne wachoga ni mano ma en ga test ma thoroga keto stamp seal ni ma en cancer, ten cancer mar chuny kata ma en cancer, ten cancer mar ubu kata cancer moro amora ma bende nyalo bedo ni itimone biopsy ma wawacho ne. Dr. Angela, wantiere kod tuoche mopogore opogore ma bende nyalo miyo wang' lokore ratong'. Wantiere kod tuoche mopogore opogore ma nyalo miyo ng'ato layo lach maratong'. Wantiere kod tuoche mopogore opogore ma bro miyo ratil dok piny, ma bro miyo appetite lal, ma bro miyo ranyisi kaka mimiyo wagi duto te. To iwacho kacha ni mondo mi ng'eni ma en cancer ni tim test gi duto te kachiel kod biopsy kochuno mondo mi yud ni to en ang'o madhi nyime e kit ngima ng'ato. Ok ang'eyo ni kidieny ni mar cancer ponono no yude bende entiere kod thieth. Chuny daktari no sinyisowa kacha ni en gima ng'wononwa mang'eny dinuoya. Koyude chon momake chon stage A, stage 0, A, B, C, D ok ang'eyo. To stages mamoko gi inyalo thiedhe, inyalo konge ma chuny chak ti kendo. Mago gi moko mathoth e kidieny mar adek nyakwara mugia jwang', omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Teacher Beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa magluo rumba luo benga kachil kora jao maliet Kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunja luo Kapela nako ni wang ne kawado kocha Nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungani ya boy handsome mandawea roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokol instrumental Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka Na kuungamia Mungu Mwenyezi nanyi ndugu zangu kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get Ungamo la Dhambi.
The Council of Governors demands the immediate restoration of all the diverted funds to county governments to ensure uninterrupted service delivery, failure to which county governments will shut down its services in the next 14 days. Riuro governors obogo chungo chenro mag counties ka sirikal mamalo ko chulo gigo pegi. Korka kore kanyo miye nafas mondo uliek joma odwano bet kume to nyo ming'iyo Kenya te. Nyogo wange konde tema Kenya. Gitine oganda motegno, gideliver manifestos mag UDA to kendo manifestos mag ODM. Jopiny kod josiasa onyiso mor margi ewi lokruok mane jatend piny otimo e sirikal mare odiochieng' manyoro. Kawuono waromo chieng' tich ang'wen, kiny tich abich, ngeso gi jumapil. Wuok tich ok wabi chulo ushuru mar kaunti. Kamako bi morom kodwa. Jorie matatu e kaunti ma Migori obogo weyo golo osuru poni piny owacho ma kaunti no okochopo dwachgi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Angela olony mokalo e thiedho tuoche mag kansa. Entiere chuny boma ma Kisumo ka iluongo ni Fairmont Hospital ma bende oyaw kendo orwako ji duto te kaponono ni diher mondo miyud konyruok e yore mopogore opogore. Kawuono waketo maino e kansa mar chuny. Kane pok wadhi yoyo Dr. Angela ni wang'eyo kacha ni to bende inyalo thiedhi. To kaponono ni inyalo thiedhi stage ka stage, level ka level, nigi thieth ne mopogore koso thieth en achiel. Wachak gi kanyo. Inyalo thiedhe to lure gi stage moyude. Kraka stage 0 mana wacho ni nitie kuot to en poko ingo centimeters ariyo mani nyalo thiedhi. To kata stage A ma kata ka kuot no nitie achiel to poko kalo centimeter abich mano be nyalo thiedhi. Koro stage 0 gi stage A thieth gi en ga mar timo transplant. Manyiso ni igolo chuny manitie gi kansa ni kete oko tiketo ni moro. Koro nyaka ibed gi ng'at ma dhi golo ni kata ma dhi donate ni chuny no. To nitie wadhi mos kanyo. Chuny en achiel, ng'ato ka ng'ato nigi achiel. Ng'ama bro golo mare ne dhi miyo ng'at machielo. Eno dhi dong' ang'o daktari? Kaka nacho ni chuny nitie ga gi capacity mar dongo. Kata mar tiyo kata kotin. Ng'ato nyalo golo ni segment moro mare. Okucho nyaka omit mare te. Nyalo golo ni nikech kata en chuny achiel oduong'. To ng'at mo odonate ni kata kogol ne part of chuny no odonate. Modong' ni bodongo. Inbe momi ni bodongo. Koro mano method achiel. Lakini be watiyo kode Kenya ka? Watiyo kode pacho ka? Okwati. Lakini method moro en ga ka ng'ato otho suddenly. Actually ng'ato otho kata e accident. To chuny no bedo harvested. To basi kana maber bedo preserved. Tikano gi kana maber mondo jok marito mondo timnegi transplant oti godo. Nikech nitie laini mabor mar jok marito transplant manitie gi shida mek chuny. To method ariyo go ema nyalo tiyo. En mana ni wante yudo ga ni nitie already hinyruok moro mosetimo chuny. Koro nikech en achiel tek mondo ng'ato mi section moro mar chuny odonate ni. Koro jok manyalo miyo kata ng'ato chuny manyalo donate gin ga jok ma otho suddenly ma chuny no gol mokan kapok okethore. Nikech okos ka ng'ato otho to chuny no we kanyo to chuny no bende blood supply ne rumo to kethore. Koro gi harvest very fast. Tikane to nitie jok marito. Aneno ka director na bendo buok. Dhogi omoko nono. Kendo daktari to gi dholuo moro ni bedo harvested. Seche mi harvest cham tiende ni dhi keyo. Kapono ni ng'ato yudo masira mar apaya kata accident mora mora to chuny no bedo harvested very fast. Tikane maber ibro konyo godo ng'ato machielo. Ok ang'eyo kirito ga kata ng'ato chiwo ga consent ni ponono ni gimoro timasadi to kaw chunya mapiyo mondo mi odhi okony ng'ato kata oyo. Kopogore kod transplant wayudo kacha bende
mago jok manitie stage 0 gi stage A. Stage 0A. Yeah, gin kapo ni ng'ato biro ka kuot no pod tin kamano, gima nyalo advise gini mondo ichangi, gima ber kabisa en timo transplant no. Koro shida en ga ni chunygo gi tin gi onge. Daktari, wewe apenji kaka jafwambo, ini ni daktari. Ne owinjore kata ni chuny ni kokethore, kata ka part ne okethore, komodong' no nyalo konyo. Karwari transplant, karwari mondo wadhi watim harvesting. Ok wabia ir hospital kato ing'ado kamokuot no 0 to 2 centimeters no, kato modong' kata kodong' komatin no, kaka ni wachocha ni en organ mang'uono, odonga okonya kaka no konyo cha kusu. Yeah, koro mane option B. Okay. Yeah. Achikora ahinya. Yeah, koro jok ma pod okuot matin kamano. Sana kineno kokuot to onge ler moro amora mar remo manitie machiegni, nikech kokuot to already omako ler, nyiso ni osedonjo e ler. To kotin to onge ler moro maduong' mosemako, ting'ade ang'ada oko. Inyalo kata golo segments, nikech nitie segments mang'eny ei chuny gin aboro. Inyalo golo segment no te, kata inyalo mana ng'ado kamokuot no kokuot ahinya. Koro gik moko ariyogo ema nyalo change. Onge moro amora modong' manyalo chango kansa mar chuny. Mana transplant ni to gi ng'ado kamokuot no. To anyiso ni jok manitie stage 0 gi stage A minyalo timnegi thieth ariyogi. Ji mang'eny ok bi ka kansa no pod tin kamano. Koro yudoga ni by the time ng'ato biro to en stage CD. B, kachakre B, C and D, to ang'eyo ni yath moro amora mwamiyogi ok dhi changogi. En yath magayo tuo no. Konya kiko landre piyo, kiko kelni shida mana wacho ni nyalo winjo kande. To koro nitie option minyalo tim radiotherapy, mana magaye mondo duoki chien matin. Chemotherapy ok tiga malich e liver cancer. Koro watiyo gi yien manyien ma iluongo ni targeted therapy, ma temo ng'iyo ni ang'o manokelo liver cancer no genetically, to koro geng'o problem no. Koro mago to nitie gi ng'eny, be watiyo kodgi kata Kenya kae. Kata yeng'o mana wacho chande, bitimre atima nyaka Kenya kae, nitie jok mitimo negi koyudgi chon, to gitin, gin jok matin. Koro ng'eny jok manitie stage B, watiyo gi yath, watiyo gi radiotherapy, kata chipo kinyalo kao type mar chemotherapy michuoyo e liver, ok michuoyo e liver. Kamoro kanya winjo kilero daktari ni kemo thothne ok chuo e ler, to ichuoye achiel kachiel e chuny. Mulna kanyo matin kaka ichuoye e chuny daktari. Koro nikech kimo michuoyo e ler ok tiga, koro dwaroga kimo michuoyo directly e chuny. Koro itiyo gi ultrasound, tinyalo yudo ler manitie e chuny. Koro ichuoyo yadhno, kitiyo gi ultrasound ma oseyudo kama lerno nitie. Koro yadhno ichuoyo achuoya directly e ler madhi e kansa no. Mane manyalo konyo jok mosechopo e stage B kata stage C. To gi targeted therapy, mana wacho ni gin mimuonyo, gina tablets mimuonyo, matemo attack cancer no, kalure gi genetic problem manokele. To gi radiotherapy, ema options manitie. To kaka nawacho ni options go te gina magayo tuo, o ginyal chango tuo no. Jok mosechopo e stage D, to ng'eny gi ok watem ga thiedho nikech koro liver no osefail. Kata yath mimiyo ng'ato, onego bed ni iluoko gi liver no. To ka liver osefail to kinyal medo chilo moka in terms of yath e dend ng'ato. Ma yedhe gi ben tiere kaka iluongo gi ni chilo, Gina chemicals. Seche ma ng'ato yudo thieth kaka onego bed ni irito jatuo, Dr. Angela? Ng'enyne ka ng'ato chako thieth mar liver cancer, to nyaka ing'eya ni number 1 counseling nyaka tim, nikech en tuo mang'eny ne yudore ka osedeko, moselandore, mosebedo advanced. Koro achoga ni en important mondo ng'atno obed gi emotional support, nikech ng'enyne isenyiso ng'ato ni ok obi chango.
nyaka bed gi spiritual support, at least makonyo jiwe mondo odhi mbele gi thieth. Nyaka bed gi counseling, mano psychological support. Watemoga mondo ji obed gi support group, koro ji wuoyo to gi support each other kalure gi wuoth magisewuotho e thieth margi. Moko onge support group mar jok manitie gi liver cancer, lakini nyalo yudo support group ma joma nigi cancer nitie gi cancer to gikonyo ng'at ma kore kong'eyo ni nitie gi cancer. Wa advice ga ni diet then very important. Nyaka kore duok chien gik manyalo hinyo chuny. Obed balanced diet, obed nutritious diet, lakini gik manyalo hinyo chunyi duoko chien. Kaka ng'eny na watamoga ni wagol yath te moko bedo linked gi thieth mar cancer no, kech yath te be pod gin chemicals. Chiemo ma jatuo chamo nyaka bed maler kabisa. Ring'o tek ga mondo be digested, nyalo duoke chien. Nya chamo rech gi gweno gi ring'o to mondo gol duoko chien. Ka ng'ato nitie jomoko ma kata cancer osebiro pod gimadho kong'o, pod gimadho ndawa, koro watemo nyisogi ni mondo giwe. Basi encourage gi ni exercise matin ma ginyalo timo, gitima kik giwe. Nindo moromo, duoko stress chien. Koro mana nyaka ng'iya jatuo no kaka areas te mek ngimane mitem support. En kansa mok ng'eny ahinya pacho ka, mak mana ni kapo nono ni ofwenye chon bende nitiere kaka inyalo tim mondo miyo jole, mak mana ni kodhi ahinya mana kaka iwacho ni thiedhe nyalo bedo matek matin. Wawachoga kaka joluo ni geng'o ber moloyo thiedho, Dr. Angela. Kotende kod chenro mabedo godo nyaka ni wachak nyaka kamwa gikeni, moro anyalo wacho gik ma ae godo e chenro ni mondo mi watem wageng' kansa ni en mondo mi wawe kong'o, wawe ndawa, wang'iya ni kaka wanyalo control ratil mar del, kik wabed kod mo mang'eny ahinya e del, weche mag exercise kata njayo del bende watem matek mokalo. Kopogore kod mano wanyalo timo ang'o kendo mondo mi wageng'? Kaka hepatitis B gi hepatitis C gi ng'eny, to nitie jok moko minyuolo godo, kech mama gi nitie godo. Koro nitie program mar vaccination. Mek nyithindo te. Koro kata kinyuolo nyathi e mier mane, pod inyalo tero nyathi mondo timne chanjo mar hepatitis. Mano konyo kabisa mondo oduoke chien. Kapo ni wengeni obedo maratong', samoro amora e ngimani, ber mondo idhi mondo opimni ka in gi hepatitis, kech ng'eny en ga hepatitis no, mondo thiedhe, nikech nitie yath mathiedho hepatitis B, mathiedho hepatitis C. Ma kothiedh gi magi chango, mano be bogeng'o mondo kik tuo medore makel kansa. Mar adek, ka intie gi tuo moro amora mar chuny, ma ok en cancerous, nikech tuochego kothiedh gi magi chango, to kibi yudo kansa. To ka gibudho e del magi endelea, to hinyo ga liver mamiyo ng'ato yudo tuo miluongo ni cirrhosis. Koro liver no okuot, kata pok oyudo kansa to pod okuot. Koro thiedho tuoche mek liver go chon, dhi osiptal mondo othiedhgi piyo piyo kapok gilokore kansa. Adek ge manyalo medo ewi misewacho. Amor mokalo kendo aduoko ni erokamano makende. Kama wantiere ni wapuonjore apuonja, to en ga gima bernwa mokalo ni iyie mondo mi ikonyo oganda kata doko ni dich mang'eny mokalo. Pono ni ng'ato dwa tudore kodi, Dr. Angela, inyalo yudi Fairmont Hospital ka e chuny boma ma Kisumo kanye kendo. Kapo ni nyalo miwa namba mar simu mondo mi ka ng'ato dwa timo consultation kata ng'ato dwa penji gimoro kotenore kod weche gi tinyalo yudie. Nyaparo nyalo miyo namba mar simu, kech mano yot, moingo ka ng'ato manyi physically. Koro namba na en 0720 70 8840. Inyalo nuoyo? 0720 70 8840. Wamor mokalo kendo aduoko erokamano makende. En Dr. Angela, kiki kawe yor mbaka e yor yiem. En ang'o minyalo loko e kit ngimani, nikech seche michako loke sani ni ema ang' nokelnwa konyruok higni mabiro kata ndalo mabiro, nikech owacho ni en gima nyalo hinyore mos. To nowacho ni chuny ng'wononwa mang'eny. Seche mong'wononwa no, wan bende watim ng'wono mondo mi warite maber, mondo mi omed konyowa. Ne jogo picha mawa e siptal ka aduoko nu erokamano mathoth. Ne director na Philip erokamano, ane jogo mochung' ne duol kachiel kod taya erokamano mathoth.
mathoth. Ka ang'iyo jo pichawa antiere kacha kod Ben Su, antiere kacha kod Mulindo, antiere kacha kod Kama kata Kamau mabende wagogo mbaka kotenre kod chenro ni. Wantiere kacha kod Washira mochung'ne weche mag dual sound, erokamano ahinya Washira. Wantiere kod Wendy Akinyi mochung'ne weche mag dusruok, kaachiel kod PM marwa Eugene, erokamano ahinya wuod Luo. Producer wa Papicho Koth, erokamano mathoth. Ne in jahera mar chenro ni kamoro amora ma intiere, ngima en mwandu, oriti masani. Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.